Anyuola mar Evans Karitu ma jahigni 21 nigi kuyo bang' wuodgi ne wito ngimane chieng' Tich Ang'wen bang' yudo hinyruok mar mkebe mar iro malungo wang' e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik ma hik omenda ma higani. Kaka ripota marwa Millicent Adhiambo lero, familia no seyo bila kuom tiyo gi ang'enge e kweyo ng'anyo makamano ka koro gidwaro mondo kaw ondamo mar chik ne obila mitudo gi nek mar wuodgi no ma ringre gi sani okane kar kano ringre ma Kenyatta. Ana waidhanjo dongi kuyo bang' ne yudo milome manyise tho wuode ma jahigni 21. Evans Karitu ne en achiel kuom rowere mane owuok oko mar ng'anyo mar kwe ka gikwedo paro mar chik ma hik omenda 2024-2025. Evans nowito ngimane e sama ne odhi nyime gi yudo thieth e od thieth maduong' ma Kenyatta bang' kane okebe mar iro malungo wang' ne goyo duong'ne e kinde ng'anyo no. He was hit by a tear gas container on his private parts, so he was not able to walk or do anything, and he brought him to Kenyatta National Hospital where he was admitted, and before we reached here yesterday he passed on. Tuliona mwili tukaona New kijana wetu alipigwa na askari na tear gas the private part yake. Sasa wakati tulikuwa nataka kujua vile tunaweza endelea ama kupata haki yetu, kujua mambo lazima tungeisikiza kutoka kwa hawa wameka mwili. Wakatuambia lazima tukuje huku Monday ndio tufanye postmortem na achukuliwe fingerprint. In entire of my life I've never seen a man writhe in pain just like the way Evans was. He kept on crying and literally screaming the whole journey, holding his testicles. I want to say he had the whole of his testicles had completely burst, and we took him to the Kenyatta National Hospital. Tipo makama biro donge pat nyamioni mayangore ni koro wito nyathine achiel kende mane odong' godo. E kodwe mokalo, Evans mane en nyathi makayo ne owuok dalagi kendo biro Nairobi kama nokodo ot e kar dak ma Kasarani e boma no. And he kept on saying that I really want to talk to my mom, and please, I love you, mom. And this is very unfortunate. I feel very bad. And please, government, this is a wake-up call. This is not a fight that you're supposed to end young people. Mabedo tielo machielo ma obila iketo e nyong'ong kaluwore kod kit teko mathoth magitiyo godo e keyo jopiny e sach ng'anyo pacho ka. Demanding for justice for my nephew. I'm his auntie, and he's only 21 years old. We demand for justice. This is the effect of police brutality, misuse of power, abuse of power, misuse of public resources, the tear gas that they are throwing at peaceful protesters. And we are saying that as we speak, there are very many people who are still in hospitals who have not been identified. Anyuola ni koro dwaro mondo tim nonro malong'o mondo bila mitudo kod nek rawera ni kauni ondamo kalure gi pen chike kaka owinjore. If they keep on saying that these people don't have anything to do, it means we'll have a lot of time to be there at the street. Matimore sama lipode maka kod kacha osego kaluore gi kit kaka obila ne rakore gi jopiny e kinde ng'anyo ma chieng' Tich Ang'wen no. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.